Chako ng'anyo Jochiw makawuono chakre saa 8 kaluwore gi weche magikone sirikand kaunti no dagi keto e wang'e. Twak ma jotelo mag riwruoge jochiw thieth mopogore opogore kaunti no obedo godo kod jofwambo Nairobi gikone chakre dwe mar 4 gisebedo kod ywaruok gi tend kaunti ma Nairobi ewi deko mar osara ma euro nus ka ng'eto kaka mago kuma mag thieth kod hola mag bengi bede tend kaunti no kosebedo ka chwalo. Chakre Jochiw makawuono gikone gi ng'anyo ne tich nyaka chop gavana ma Nairobi Jochiw los yo makare mar chulogi. Since beginning of the year, the third party deductions or they started being like they used to pay net salary. So we kept on hoping that they would improve. Until now it was too much. The health workers started being taken to CRB. The banks were on their neck such that when you get that net, it is taxed as interest on the loans that were behind. When you delay my house allowance, because that one is part of salary, when you delay that commuter allowance, when you take away my medical cover, actually we have a statutory deduction in SHA. Our SHAs are not paid. So that means